kod thuon wach mabende watwake. Millicent kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu, ichiw nade Kisumu kono, to jopiny wacho nang'o luongo twak. Masani koro jodolo kata jotend dinde mopogore opogore jiwo Raila kaachiel kod Ruto obed piny e twaka. Miwa pach jopiny e kaunti ma Kisumu kono, Millicent. Ero kamana inya Joyce, achiel kachiel kwa woke apaya ma Oginga Odinga, kuma bende an gi jopiny kaendi. Koterogo twak ma wapedho e studio kanyo, ka oluore kod sundo ma bende osebed kisundogo nyangile kata ogai mar Azimio Raila Odinga mondo bed kod twak kod jatend piny Kenya William Ruto. Mano kwaneno kanyo kokalo kuom ng'anyo bende nyocho obagi pacho kaendi chieng' wuok tich mar sundo jatend Kenya Kwanza kotenore kod pek mar ngima. Adana yud pa jopiny mondo gito ginyiswa ni to giparo nade kotenore kod twak makamano, en kaka japiny masolo suru, gin kaka japiny ma bende nengo kata pek mar ngima goyo gi koluore tir. Ginyalo wacho ang'o ewi wachno? Bende giungo lwedo wach bedo kod twak, koso ginyalo wacho ng'abo chako kodi king'eyo kamera, chak na ginyingi nyisani bedo kod twak ma bende ahinya to jodolo mosebedo ka sundo kod jotelo mamoko mondo ogai mar Azimio kod jatend piny William Ruto bed goni. Inyalo wacho An iluonga ni Victor Omondi Ogembo. An secretary mar People's Parliament Central ka. Kuom wach matimore mar wuoyo kod Ruto gi Raila. Wan waonge gi shida. To the problem nitiere mana kuom jatend piny ma en Ruto. Nwawacho weche adek. Number one, kane pok wadhi e ng'anyo kata kapok nwakelo weche mag ng'anyo, nitiere gik moko adek manwawacho. Mokwongo, nodwa ni mondo ngima japiny odhi piny, mondo ketnwa kaka wanyalo access chiemo, wanyalo access gik moko ma japiny nyalo access. And then number two, ni wawacho ni mondo mi jo IBC Cherera Foka mondo mi oduoke tich. Na mogik ne en maradek ne en server. Gigi kane ok otim, wan kosetimnwa gik moko adek gi, to waonge gi shida mar dhi e ng'anyo. To kapok otim gik moko adegi, tawacho ni pod wabodhi e ng'anyo, nikech mano is our right, mondo mi wang'e nikech Ruto kosetimono gik moko adek, wan gik moko adek ema dwaro. Oketnwa ngima odhi piny. Mar ariyo, oket Cherera Fok mane oriembe tich ka ok otimo makosa mora mora. Mar adek, koseyawo server to ok wabidhi e ndara, to boyudo ka bende piny ngima japiny bedo bedo maber. Koro dialogue ma Raila gi Ruto bedo piny onge. Ano ka support. Gimomiyo ka support en niya, the ball is on the court mar ng'awa mar Ruto. Kosetimo gik moko adegi, to dialogue bo beda makare. Ero kamana inya machiegni chunga gi. Okay, gi nyinga ka iluonga ni Bernard Odero, jadak ma Kisumu kenda season politician e Kisumu kai. Gi pacha, afil ni ne wamiyo the current regime kumotenegi Ruto as the president. Ne wamiyo gi ultimatum mar 14 days. Mondo giwinj kilio marwa, giwinj kilio mar the people's president, Raila Amolo Odinga. But en wach malit ahinya ni kilio marwa kone giwinjo. Mane miyo nochunwa mondo wadhi e ndara. To kata kamano, kata kane wadhi e ndara, ne wan gi major issues mane wa raise. One of the issues was high cost of living, high cost of electricity, high cost of water within our estates. Another one was the rogue regime, where people are not included in the government, where only two major tribes, Emabedo included, Kumutingo Kikuyu, Gijalango, sana Jalango. Kawe mano, electoral theft, we believe ni kura ma 2022 one kaka jo Azimio, ne wayomo ken wayomo gi mamalu, yokang mamalu. But, kata po manati, soon ano ka jo chachas osa wuoko kendo temo keto pressure. But one wawacho, we are very clean. Kata kelma na watch dialogue, but the ball watch pod ni mana kuom Ruto, cause one wa mi ultimatum. But koko dok pin to wawacho ni wabo endelea gi ng'anyo kendo mamande bobedo motegno gimatalde bobedo motegno kaka jo era mag Azimio. Ero kamano, an Michael Okeyo Lweny, organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu County. Mokwongo daero wacho ne dialogue to ber kake wacheno. Raila dhi bedo dialogue ng'a.
odhi bedo dialogue gi Rigathi Gachagua madwa tikore gi Raila. Mowacho no wene Raila mondo mi otikre gokinyi mang'ich. Mar ariyo, daer mar wacho ni sani Raila nosechiwo condition mare ne en bang' jumbe ariyo kapok ng'anyo ne pok ochakore mondo mi ji obed piny. To kanye bedo piny nosetamore. Gewe wabede ndara nyaka chieng' moro giting' badgi ni Raila ng'ama duong' e Kenya ka, waluori kendo waluori yie mondo mi koro wabed piny, wakwayi ni yie mondo mi wabed piny ok kaka githiano no rach. Thiano okego ne any med nyono kame nyono no. Nyona kanyo gi speed post mang'eny kabisa wane toki. Erokamano. Ginyinga iluonga ni Salim Onyango Tosha. An team leader mar bunge la wananchi chapter Kisumu County. An gima nyalo wacho kaka mwananchi mtukufu ma Kisumu, ng'anyo nyaka wadhie ng'anyo. It is our democratic right mar dhie ng'anyo. To wang'iso Ruto ni Ruto owetero wa dictatorship machon. Kawuono ok wamor ka nyaka media stations bedo gagged igoyo ni ang'o miyo nyocha gimenyo ng'anyo. Mago dictatorship mag banana ship makocha ok wadwar kasani. Mar ariyo, kwa wacho weche mag dialogue, ka jogi wacho ni Kenya en company mar jomoko, wan bende 8.5 million manogone Raila kura, wadwaro our shares. Ok wabe wenegi gidwany Kenya. Kawuono nyoro nyogi kao privatizations ong'ado gi cabinet, yet National Assembly nitiere. The kind of dictatorship wang'iso bwana Ruto ae gigo. When Raila is alive ae gigo. Ginyinga na ilunga ni Sospita Obungo Wich, an bende an siasa maduong' ahinya Kisumu County waka, to kendo an bende ane coordinator mar Sufuria Movement Kenya. Gisani endi adwani mondo ago erokamano ne jo Kisumu County kuom wuok magisebedo ka giwuok e streets of Kisumu ka gitimo godo demonstrations. Adwana chaka wach ne ogandawa kamoro amora ma wantie ni kik waluor wuok e streets kwa timo demonstration, because demonstration is anchored in the Kenyan Constitution. Article 37 of the Kenyan Constitution wuoyo maber about kako nego bed ne watimo giwa kaka jopiny. Adwana wach maber motegno ne wawacho ni wadwa nyiso Raila Amolo Odinga no bed motegno, to wadwa nyiso William Samoei Ruto ne wan kaka jo Kenya, kaka jo Kisumu, wan ne tok jakom kendo wa believe ni gima Raila no wacho ni wan kaka jopiny wadhie barabara kendo wanyis ratichwa nikech wafil ni nitiere gik mane ok otimore maber. Omiyo an awacho ni dialogue en gima ber. Kata moma wacho ni oyiene oganda mondo mi owinjre giwinjre kanyakla, to ginyalo pogore paro to gipogre kaka oganda. To but gima nyiso ni ok wanyal winjore gi sani en ni reducible minimum kata points moketo mbele kaka jopiny, ka sirikal manie kom sani mane ok wamiyo thuolo mondo bedie loch, ka nyalo yie mondo rom kod Raila Amolo Odinga mane wagone ombulu tarik 9 dwe mar 8, to wawacho ni wanyalo bedo e position ma wanyalo yiere kaka oganda mondo wawache ni Kenya odhi maber. Miatieko kawacho ni kaka jopiny wadwa kwedo in the strongest terms possible ni sirikal mar William Ruto return back to the old days mane media bedo gagged from exercising their constitutional right, from kao pach jopiny. Omiyo wawacho kaka jo Kisumu ni ka media ibiro tam kendo kao pach jopiny, wabiro wuok gi paro mopogore gi paro miparo ni koro wasebedo kwa wuok godo. To kwa tieko to wawacho kendo kama, wawacho ni kaka jopiny gima nyocha timne Raila Amolo Odinga Nairobi kobedo tear gas a position ma Raila Amolo Odinga osebedi ok en ng'ama onego bed ni goyo gi tear gas ka odhi mondo address jopiny. Omiyo wanyiso Ruto ni mande to koro pek, tich ang'wen to koro pek moingo kaka nyo pek, to pek koso pek, pek koso pek, Sufuria ria, Sufuria power. Mana kamano nyakwara Mogajua ngie tuloni endi dagombo mondo ganda giteo gol pachgi kotenore kod twak ma wan godo e studio mar okinyi ma kawuono. Kata kamano nikech sama e wawang'wa abiro duoko ni e studio Joyce mondo idhi nyime kod kelo twak kaluwore ni ang' na kaw pach jomoko gi e seche mabiro mbele mondo ang' wati godo e wechewa manyien mambele. Kaw kamano Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka nitiere kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore mowuok kuom oganda e kaunti ma Kisumu kotudore kod jiwo twak e kind Ruto kaachiel kod Raila. Med mana luonwa weche makamago kalore ni kuku kaachiel kod